Obila Malitein e kaunti ma Kericho ochako timo nonro ewi tho mar jago moro ma jahigni 38 ma okawo okongi mane yoderuok e alwora mar kar lawo mar kanisa AIC ma Chesingoro. Jagono moyang nyinge kaka Hilary Langat mosebedo ka yudo thieth ne midhiero mar dang'ni mar paro nyone mogik odiochieng' manyoro alwora mar ode kapok nyo okawo ngimane oko. Ripota marwa David Abonyo nigi ler. E sub-county ma Bureti, kaunti ma Kericho, lit koda kuyo okwako anyuola ni bang' wuodgi Hilary Langat kawo oko ngimane e yor deruok. Wuodgi ni ma osebedo ka yudo thieth ne midhiero mar dang'ni mar paro ne obwogo mar kawo oko ngimane odiochieng' manyoro kane pok oyud ringre ewi yien e alwora mar kanisa mar AIC ma Chesingoro. Kijana yangu alikonjeka tangu 2016 na alikuwa na zirai akiamuka anakuwa mwenda asimu. Sasa saa hii leo jana niliongelesha akaniambia atachinyonga na sikuamini atachinyonga na alichinyonga. Nilipata asubuhi, nilisunguka nikitafuta nikakosa mpaka nikapata kwa miti amechinyonga. Na yeye ni mtoto mmoja yenye nilizaa. Ako na watoto watatu. Alichinyonga kwa poma ya kanisa ambayo nasifika kama Chesingoro AIC. Na tulistukia hiyo kabisa. Hata mimi nilishindwa hata kuamuka kwa sababu huyo ni kijana wetu wa nyumbani, ni kijana wa dadangu. Jokanyoma kanisa no mane ochungolemo apoya yango kaka ne giyudo ringre mar Hilary Langat ka bende gikwayo piny owacho mondo ochak chenro mar konyo midhiero mar dang'ni mar paro. Wa Sunday school walikuja, lakini walisema walitangulia kuona slippers. Aliporudi akaenda kanisa, wakafanya Sunday school, wakarudi wakaona mama wao akikuja na akaanza kupiga nduru akisema mtoto wake ameaga. I want to urge the government to introduce mental training, mental and suicidal, anything that can talk in people, to those who can talk to the youth about depression. Depression is real, especially here now the economy is high. Korka kore to kamanda mar obila e sub-county ma Bureti, Benedict Chirchir oyangone report mar tho mar Hilary Langat ne otere tesendo obila ma Leiten gi Gner gi Victor Langat eka bang'e to apisas mag obila ne ochopo kendo chwalo ringre e kar kano ringre jomonindo ma Kaptet Sub-County Hospital mar timo ne bero ka nonro mar yango gima dine mi okawo ngimane dhi nyime. David Abonyo, Ramogi TV.